nitie gimomiyo ng'ato bedo jatelo. Kendo kibedo jatelo nyaka bed ni goyi kogno bibed ng'amo chiek maber manyalo bedo jatelo. Taparo nitiere kamoro mag Gachagua pod ok omako maber no jatelo. Ni nyicha en ofis mar jalup ker mar Kenya. Kinyalo wuok oko ni jalup ker mar Kenya tiwacho ni ji dwa negi kendo igoyo security systems. Taparo ni mano nitiere kama olwar matin ka jatelo. Nikech ka in jalup telo to jogo miwacho ni dwa negi kendo nicho wache maber ni ng'ani bedi e aput mar arita kwe mobet malo kacha kendo igoye mbaka. Mago gik mane iwacho ni onego bed no bed kanyo to wacho. Nikech gimo otemo wacho ni chani dwa nege no mago gik ma actually amount to resignation. Wacho ni agora an kat udwa nega kara bed kanang'o. Nikech mago oken gik mitho wacha ni dwa negi ga jalup ker nikech gin gi implication ne security. Nikech ng'ato be nyalo gomo ng'ene joma dwa negi joma iwacho dwa negi gi be ma pod ywak ni my security my security kin mapogin magiriti. Mar ariyo owacho ni en e kingpin mar Mount Kenya. Sami ngiso jo Mount Kenya ni dwa negi mani ngiso itemo nyiso gi na mano itemo insight gi mondo giwuog oko ni dwa negi wuodwa. Mano nyalo kelo koke pacho. Koro konego bedi kaka jalup ker iwuoyo iwacho weche kamago. Mago weche miwacho yot. Kendo gigi otimre kapod ne sirkal kapok no othiche oko. Mago gik mane owacho e bura kacha anto an gi wach moro ka adwa ni walose e od bura e aput mar gi mar arita kwecha. Oken mbaka mitho goya koko e kor ndara ka no dhi owacho nan ni dwa nega Kisumo ni dwa nega Nyeri. Mago gik moko nego bed ni wuok e dhog jatelo. Mago gik monego bed ni weyo ne jo pap e magogo koko. To in kaka jalup ker ok onego bed ni wuok e dhogi. Emomiyo in jatelo. In namba 2 e pacho. Ti wuok ti wacho ni supporters ni dwa negi. Supporters sami sengizo ni dwa negi iparo nang manyatimore. Nikech kala mana nyoro nyowacho ni omor ni ji noko wuok oko mar golo koko kalure koda midhiro manyomake ni. Ana paro mano just being sarcastic nikech gik manotemo wacho ka notemo inside jopiny. To ito ka jopiny no se move on. Anyisi ni jopiny no se dhi mbele, no se were gi wach mar gol thiche office go. Jopiny no se move on so long as ni no se yier jatend ke jatelo pod wuok e piny mar got kono. Jopiny no se move on. Aparo ni gino surprise ni jopiny ok go koko. Lakini kaka jatelo kendo ka jasiasa dine more ni jopiny go koko. To yudo ka jopiny go koko. Koro mine koro ywak doki lemo ni lamru ni ker. Kik mano paro nyalo timore ok otimore. Ng'ato nicha neno ka e od mbui ka ng'ato moro go koko. Ni de bed jatelo moro ma idhi office kama e koro sani gik moko ken kaka sani wantiere. Koro wan gi holiday. Koro sani gi holiday. To mare ni odhi dhi office oko to no paro no bendo Roma. Aparo ni gima nachi ni samise ba ni idhi namba 2 cha. Kineno ni romo to dhi e ker. Koro naparo no neno no romo ni gigo pongo lwete koro en beno neno no nyalo chung. To yudo ka en mana kende. Chieng' cha odhi e hospital en mana kende en nyamburu ne moro matini magore riembe gi wuode gi duoke ot. Ng'eni dine bed ne jatelo moko man gi mbi. Kata jatelo masani. Jatelo masani ma diere mane en jalup ker. Dine bed ni mothije oko diere mano uru ne telo cha. Ok apand koro Kenya dino ko bedo Kenya. Koro gimoko do timre achiel ariyo. Erokamano. SG gi Luka Wich utemo wacho ni Rigiji pod en lightweight. Aparo ni Rigiji onego nonre chunye kabisa. Moloyo kaka gik manyotimore negi. To kata madhira dala gi ji kata mana mowuok e ndara ma kwedo wach ni onge. Apa ne wach no onego nonre chunye kabisa. Maka kanyo nyakwara mga juango ka oywe matin.